Koromo ke jwango yawre kendo machiegni wantiere kae chenro mar upiny kod mano mara mbako romo kinywa nono gazet ichiew nade machiegni nyinga Cleophas Luoja Kisumo Kanyakwar ma okeo nyaka sangu an ka gi gazet mar Daily Nation kod gazet mar The Standard wanone wabede kod ng'eyo ni gik mage mantie ka matimore achiel kachiel en gazet ma kawuono Julius oyawre nya chiew nade achie maber mitain aba chiew makare iwacho ni kata ka singo medore to singo gin gowi to moko bende gibiro lose kendo okimul idhi mana nyime gi manyien en singo bang singo tich chal poko chakre pod na singo ma mechiwo bang singo koro labda tich nyalo chako kama machiegni kama lakini sani pod singo migolo eme jopiny anya koro moke jwango kinyi makawuono bende wan gi thuolo mar nono gazede mopogore pacho kato mokwongo bende angwa koni gi thuond weche gi gin mage ukinyi makawuono ka mantiere ka mondo mi angwa koni sa osekalo kanyo dakika 35 tok 12 mano mar okinyi wantiere kodi kachiel koro wachaki gazet mar Daily Nation nitiere weche mathoth ahinya momipeka e gazet mar Daily Nation nyoro nyasi mar Madaraka Julius Kenya no ingo igni 60 mano mar bedo gi loch mano kowuok kuom jowagunda iwacho ka weche mag uchumi neni ka nengo ma sukari omedore kar ka kama chielo bende dhi yudo kanyo ka ineno gi achiel kachiel iwacho ni singo medore igni 60 ka osechopo dweche 9 osekalo are ni yiero tim singo gi pod medore odiochieng' manyoro mana kirango ite mokwongo kar ka Daily Nation omiye pek gigo duto manotimore odiochieng' manyoro kosini nyabedo gi paro machalo nani aparo ni pod ker pok ochako pod king'iyo kaka ne ker owuoyo nyoro chal ka gima pod odhi mbele keto mpango ama keto gik modwa timo jo Kenya piny mondo koro ka jo Kenya ne gima bergi bange mbele matin kanyo momiyo nowacho ni kata kapoda ami usingo kama lakini miya mana ndalo matin then udhi neno gima singo gidhi timo nu mbele kanyo momiyo kineno gazeta ariyo gite wacho ni ker pod melo mana golo singo ni jo piny ne wadhi timo mag lakini miya uru sa matin eka jogi eka wachak winjo mit mar singo makonu sanegi neno ken singo mang'eny kochako history mar transport odhi nyaka health weche mag thieth weche mag somo nyaka Hustler Fund be nyoro no launch moro manyien mar chama matien pod en singo madhi mbele to kaka nowacho wamiye time mondo wane ka adier singo ne dhi timre enan koro sani kaka wawuoyo ni jo Kenya pod matek jo Kenya nitie yore mag uchumi yore mag yudo omenda keto chiemo e mesa sani pod ok yot emomiyo jo Kenya mang'eny ok winj maber kata ka ker dhi mbele golo singo ma otemo kelogo wacho ni kine gi bende nyaka romo gi jwang' ndiye sindo wacho ni singo mathoth ahinya mantiere kar ka kendo mane wach ma jatend piny Kenya koro wacho kar ka wacho ni magi singo ga this is my promise to you wacho ni kanyo chiwo weche mopogore mano malo kanyo mokwongo koting'o wanyalo mana bathe kae nitiere mano ma oting'o wechego mago mag wuoth mawacho kanyo singo ne geche matiyo kod teko ma sitima kachiel kod ka nyamburko kama gintiere kar kanyo kachiel kod ka wechego mag thieth ni kanyo mag somo omenda mag CBC kachiel kod ka magi mag Hustler Fund mago duto omegi peke gazeti ite mar 2 3 4 beach mano kuchopo nyaka kanyo mar 7 gin mana singo mathoth ahinya mantiere kar kanyo Julius mapodi kero wacho ni lakini kata ka ning'iyo kaka nowuoyo aparo ni edan koro sani jo Kenya wacho mang'eny ni kop piny iye tek lakini aparo no kaber kaka nokwano mondo wamiye samatin ama wamiye ndalo moko matin wane ka gik mowacho go dhi timre adier koso ok dhi timre lakini singo to pod omedo golo aya wanene kaka nyasi mar Madaraka notime counties mamoko wadhi ite mar 2 ite mar 2 kanyo nitiere kaka notime county ma Kisii nitiere mano timore bu Nairobi ka waneno senator mano ma Uasin Gishu Jackson Mandago kachiel kod ka governor ma Tharaka Nithi Muthomi Njoki gin jogo jotelo mano wuok oko mathoth ahinya mago maga neno ni gigi duto timore nitie kanyo ma otimore county ma Kisii ka wanene kar ka nitiere county mana Narok mantiere piny ka jatend piny ka ne bathe kacha nitiere ma Murang'a Irungu ka ng'ata ni kar ka tung kacha nitiere Kericho neno piny kanyo kama ne Eric Mutai mano governor accounting mano ma Kericho nitiere kar kanyo kaito bathe koni ang'eni ane kaka chendo gini nitie jatelo wuok oko adier en nyasi moro ma waneno mopogore kata gi mokalo macha mar labor waneno ka nitie pewe moko mane ni nono mano ka wantiere kar kae wanyamana neno gi kendo mana piny kanyo
kaka jotelo no wuok oko odiochieng' manyoro kendo kaka ne jotelo bende oloso inyalo kawo gi e yo machalo nade ng'e mabe jok mano wuok e pinje maoko bende to gima duong' ahinya kanyo mano neno mane chaka gima jowetewa kata jirandewa kaka Kenya ne ok ochopo e nyasi mar higni 60 mar Madaraka. Aparo na kelonwa welo madongo mane nitie paucha ne en jatend ker ma Comoros gi jatend ker machon ma Niger ama Niger. Gino jok manyo kan lakini kaka ne ker wacho ni jogi no biro Kenya kan kop gino jok matemo choro wach mar free trade Africa ma koro dwani Africa timo biashara maonge boundary onge giboket na singo ma ema miyo jogo ne kanya kop kata kirango nyoro thi mar Madaraka de manyoro nyen SME neno weche mag biashara matindo jok matimo ohala matindo maga jok mane oket mbele sherehe manyoro timre e county ma Embu. Kolo segigo mano timre county mar Embu waringo mana mapi wadati wazet mar Daily Nation oranga zema the standard ngito gindeko gimachalo nade wadhia ne ite mara uchiel ite mara uchiel kanya kroko iwacho kanyo ni koro nitiere mago wacho ni chama product mano mara Aslafan bende koro nitiere ogana de bedo itulo mar yudo kacha kinde siling 5,000 kide kanyo nyaka kinde siling 20,000 gi milion achiel koro kalwenu ne chama ma oktin ji 10 then chama no udhi register ama udhi tere mondo ubed kaka jok man gi certificate matin chama no koro ong'ere gi sirikal lakini nawinjo ka jimoko wach moko king of finance bill wacho ni chamas gi dhi bedo tax be dhi golo usuru koro en mana sirikal dwa mondo jo chama mang'eny obed registered mondo ka giyudo usuru mang'eny kosa kian no patch gen mana dier kaka gipange lakini nyoro ker no launch ama no chako product mar ariyo mar Hustler Fund ngen mokwongo en mani miyo dhano binafsi in mani mini won lakini sani mar ariyo to en chama ma kin gi chama ma ji 10 kadhi mbele to serikal ose register chama no matiende ni nyalo kwayo loan mar Hustler Fund kacha ka 20,000 nyaka milion 1 mondo utim go biashara utim go maendeleo kas uduoko pesa no. Aya, mano bende kanyo kromo jwang so yuda ne ng'eyo ne gimane mosebedo kanyo katimore. Kia ka wanya yudo thuolo mar nene kaka wachora matin kama nitiere monde kani public announcement ma be nyabedo kanyo ni warange aranga entiere piny karka tange maber kanyo be nitie chero moko wachora koni kama kwanyalo mana yude makare ka wasechore kaito piny kanyo nitie mano mar public announcement koro wanya mana nene nitiere mana piny karka kanye mantiere wechegi mana mar Kenya Airways ni kanye mantiere wechegi mwadarango nitiere mano mar Gwetao mano mar John Ngumi kendo ng'amo duogo kanyo koka kare mano en jal mantiere piny kar kae John Ngumi nyabedo achiel kuom jotelo go bende mare sirikal mar Kenya Kwanza donji wasebedo kata ka waneno nitiere gik mathoth ahinya moseluore ma weche makoro sani bende koro tero wano kanyo koro ero Ogwetao kaka iwacho kanyo ni independent non-executive director mano mar kambi mar Kenya Airways. Iparo Ngumi nen chairman mar Safaricom ndalo mane ker machon ni telo then ndalo mane bunge ama od buro chako luwo weche mag kaka ne serikal dwa nyiewo ama onyiewo Telcom no wach en achiel kuom jok manoloso deal mag Telcom go koro chako serikal manyien ni bi kosebet mayot sana ni bwana ni Mr John Ngumi osebet matek koro sani neno kaka ndo osewuok enan board mar Kenya Airways matin pod chal kagima weche temo luwo chako serikal manyien ni bede loch. Nyakolo mag jang'angi some kanyo yude ne gima ang'o mantie wiye kanyo kaka machielo kanyo jatend piny Kenya bende koro wacho kanyo ni anti taxes kata weche gi duto mana kaka Collins Omulo ndike kar ka wacho kanyo ni gigi nitie wacho ni gima ndika osuru ma koro ida chak juogi onge kama gidhiye kae ma gintiere ginyonre kero chung ka tiende wach mar osuru sana osuru mar tamala dek mar ute cha wacho ni atamala dek mar ute no dhi konyo jo Kenya yo maduong kabisa oket mana yo mar ute kende lakini odhi golo wach mar odhi konyo kelo tije ni vijana mani jo Kenya mang'eny maonge tije then odhi konyo be serikal golo slum wacho sani nitie slum moingo 1,400 Kenya mangima wacho ni wach mar housing dhi konyo gik moko adek ma en mar golo slum en makelo tich kumar miji ute mabeyo maginyalo dake lakini kata kamano ka jo Kenya opposition ji mang'eny jo matiyo ni serikal wacho ni gini tok ber
to ang'en ji dwa dhi e court Okiya Mtata wacho no dhi e court sa asaya, jo Kenya Law Society wacho ni ginya dhi e court sa asaya, matiende ni pod en lweny ma pod dhi mbele kuom ndalo ma ng'eny mbele ka. Odhi rito chalo nade kama chielo jotend Azimio MPs bende koro wacho kanyo ne ati onge gimoro amora ka manyalo miyo oganda more speech kata twak mane jatend piny Kenya obedo godo e kinde mane nitiere kar kanyo alap ma Embu kwacho ni onge gimoro amora mane owacho malong'o ahinya wi kaka nengo mar ngima onego bed ni dok piny gik makamago mane kaka Azimio wache kanyo mago jood bura ma Azimio kendo giwacho kanyo ni nitiere gimoro loso kanyo kuom sa achiel kane otiyo mana gi finance bill mano ka gitemo wacho kar kanyo mano pio wandai kaka ni loso kata twak mare Embu wacho kanyo ni ati nitie jo Kenya ma pod thagore ahinya to koro bill ni kata koloke chik bedo ni ohinyo jo piny ahinya. Adier jo Kenya to jo piny to umia mang'eny lakini Azimio en opposition koro ginyalo wacho gimoro amora bora ni sirikal giketo kar ewi kok gi ama ewi tiendgi, lakini kata king'iyo nyoro ker no wuoyo kuom samalo achiel kama to ng'enya no wuoyo ewi finance bill ma jo Kenya mang'eny oseywakne ni to wandaye wacho ni kata ka bed ni owuoyo sa achiel magime ewi finance bill lakini gima nyo wacho maber manyalo konyo jo Kenya kanyo to onge. Mano en tich mar opposition koro aparo ni en right gi en gima onego bed ni gitiyo kaluwore gi katiba koro gina sawa gina kare. Kar kanyo wadhi ne ite mar 8 nyakoro mo gijuang kanyo ema nitiere sigana moro ma kanyo koro bende odike ni jatend piny Kenya odagi weche mag servers gi ni yaw server no so ni yiero mokalo ema notime yo ma oyanga nikech do bende noyudo ng'uro matin ahinya higa mar 2017 do noyudo ng'uro maromo kanyo 300 sani buche mane oyudo kacha do ne odok piny ahinya mowacho ni oyo Savasi kata dhi yawo gege mudhi yudo kanyo. Wacho ni yiero mokalo ne ler to en mosebedo maler chako Kenya yudo uhuru margi higa mar 1963. Matiende ni aneno mana lweny kadhi bet mbele ka kind serikal gi opposition ama Azimio. Kop Azimio se wacho ni kok unyal yawo sawa to kwadoge wuoyo mar bipartisan talks cha. To ker to wacho ni yiero ne ler ma onge gimoro amora mane otimre marach e yiero mokalo. Matiende ni nyalo bet lweny mbele ka mar Azimio gi Kenya Kwanza ewi wach ma yawo savan ma jogi osebedo ka go koko pile bagi gisenya ka chungo bipartisan talks manono beni ni gibet go. Mano ka gin kanyo kromo jo ngite mar 10 kanyo beni tie sigana machielo mokoro dan waranga ne ka nengo mar sukari medo mana keto ngima bedo matek onde kar kani koro bende nitiere kanyo medruok mago mag nengo mag sukari kod atamalo 22.1 mano tiende nango sukari moko yudo kanyo ka usore kacha siling 350 mano ka nitiere kacha kod kilo 2 iwacho ni pek masani nitiere kata pek mantiere loso sukari gin mage pacho kae mano ka gintiere kar kae ne chal mar uchumi nyaka sani wacho kanyo ni otangi ka gintiere kuonde mopogore mano ka gintiere dukni ma pacho kae gini manya bedo ni timore odhi bedo no mako ganda mathoth ahinya Julius nengo ma sukari en gimoro ma ji tiyo ng'ato koro wawe ng'ato ka chalo no ng'awa wacho ni eren koro were kata gitiyo gi sukari ochak tiyo gi nguru otiyo gi nguru to nguru ne makoro ole chai kora kian nguru beche yot molo sukar lakini jo Kenya mang'eny tiyo gi sukar mano to adier kata kati jok matin moko tiyo gi sukar lakini ng'eny wato tiyo gi sukar matin ne nitie ji mang'eny ama ute mang'eny kabisa masani wach mar sukar ni otero gi yo mok ber ahinya otero gi ng'wech mok ber ahinya ka koro ng'isi ni sukar kila ariyo hawo mana siling 500 kucho then nitie bech mafuta be imedo nitie bech mar mogo malo Martin koro peny yete kabisa. Emomiyo oboke be wacho ni sugar prices making already harsh economic times worse. Martin koro piny koro medo beje matek mogik. Kopken kamogo en 250 sukar kilo 2 hawo 500 mafuta be imedo. Martin koro kin 1,000 tinyalo mana nyiewo mogo 2 labda gi sukar kilo 1 tidoke ot. En gima yete kabisa moko ber. Darban dwaka serikal ong'iyo wach ni maber to labda kaka ne kero wacho wamigi ndalo moko matin wane kama nyalo kore kose odhi mbele kama koso kanyo bende lokro moro ora biro warito neno ni usuru bende mantiere mwandu mopogore ka diponi koro medgi gidhi bedo kama chalo nade maloka nitie puonjre ni nyaka gi mano tich adek juma manyien mondo migirang kanyo ka ginyalo update
kuonde ma gidhi bedo kanyo ka gitimango ka giyiero mbalariany kata courses mopogore opogore onego bed ni gitimo kar kacha. Portal no bende noyaw tarik 17 dwe mokalo, mano dwe mar abich, kendo chak ibiro yawe kendo tarik 19 dwe ni mar auchiel. Ibiro lore kendo tarik 30, mano for second revision kata nuoyo yiero course ne jok moko bende ma ponono ibiro kono kanyo ni oyo course mani yiero ni ponono idaloke ikete gima opogore opogore gi nyaka gi juma manyien. Jonyuol gi jopuonj onego bed ni konyo jopuonjre ma kamano. Aparon madwa ka jonyuol sana gi nyithindgi obet seche ilongo ndo ka gibet to chap ama gibet rada mondo gin kikal gi kama okalo to nyithindo mang'eny kabisa ok dhi yudo thuolo mar dhi e mbalariany. Koro jonyuol dwa ka okonyo nyithindgi, to sani be nyithindo mang'eny gin digital, koro dwa ka gidhi e portal mondo gi update courses ma gidwaro mondo kik sa kadgi, kik lor sa kapok gi update ama pok gi yiero courses monego bed ni dhi timo e mbalariany. Koro mogo jang yude kacha ite mar 12 kanyo bende nitie sigana moro ma watieko godo gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. En sigana moro kanyo manya buogo oganda ahinya, kendo iwacho ni kelo late ahinya e chuny dhano. Iwacho kanyo ni nitiere miyo mabe koro nyinge Maureen Anyango. Maureen Anyango ne owito ngimane higa mokalo, mano dwe mar 9 kar kanyo. Ka nitiere gigo mane otimo, wacho ni nodhi kacha mondo mi okonyre. E kinde modhi kacha e yor konyruok, orito kacha seche 8 kapok oyudo chenro mag thieth manyalo bedo kata ni konye to ahinya e osuptal no mano mar Mama Lucy. Koro sani kaluwore kod nonro makoro manotim kanyo kod od burano mar Senate, koro iwacho kanyo ni onego kaw okang' mar chik ne osuptal ni mar Mama Lucy kaachiel koda ka joma moko mane nitiere e midhiero ma kamano. Kelo ne jaode mano Robert Omondi midhiero ahinya, kendo paro kowacho ni ero koro gigi osetimore duto, asewito minoda, koro oganda chom kanye mane kama gintiere kar kanyo. Wach makama osebedo nyim komiti no mar thieth ahinya mano mantiere Senate. Ma ok en wach maber ahinya. An asekava komiti ni ama komiti mar thieth mar Senate ni kuom ndalo mang'eny. Makata mana ndalo mane gigi timore ne an mane aluwo gini ni kama tiye ok na gima ber kabisa. Ko pinyo ka jaod bwana no jaod mama manolalo ngimane no jaod Maureen neno ka kanyo ywak adier ne oko ne lit ne kabisa kanyo ne e komiti e Senate to no ywak adier kop ne lit ne seche mano wuoyo kamano. To koro komiti ni wacho ni ne ntie luongo negligence. Mama Lucy ne oko tiyo maber ka mondo me gikony mama ne kop mama nobet seche mang'eny seche ma hawa boro kapod jo osuptal ama onge daktari ama nas manodhi konye mondo yud thieth. En wach mok ber ahinya sana ni governor ma Nairobi ka miluongo ni Johnson Sakaja aparo ndwa ka okao chik moro ama okao action moro motegno kabisa ni osuptande ma Nairobi kopok en Mama Lucy kende. Ywak osebede Pumwani, ywak osebede Bagathi, go osuptal mang'eny Nairobi ka ne ntie negligence ama seche moko onge yedhe mimiyo matuo mano doka City Hall kabisa. Dwan ka Sakaja ochak tich maber mondo okony jo Nairobi sana jok mok nyal dhi private hospitals mondo to ama gik makabila gi ogole osuptande mag public. Na koro mogo jwang yude gazet no mano mar The Star, mano mar Daily Nation mondo mi some mano e Robert Omondi jaod Maureen Anyango mano wito ngimane kanyo e yor wacho ni kanyo en tiyo ma ok ne kare mano kata ka osuptal ne obeda kata koda kiawa. Wacho ni gibeda kanyo ka onge gima gitemo e kinde ma jatuo ne ochopo kar kanyo ka koro kanyo mano picha machon mano higa mokalo mano tarik 1 Novemba higa mar 2022 ka nitiere kanyo koro koywak e nyim od burano mano mar Senate ahinya nyim komishino mar thieth. Nyakoro moge jwang rangi kanyo bende isom weche mathoth ahinya mantie gazet mano mar Daily Nation e ite mar 16 ndiye gimoro kama dani waranga ka warangi nitiere finance bill ni koro duong' to koro nitie ng'ato bende moting'o katiba piny kanyo maduong' ahinya. Iwacho penjo kanyo ni koro en ang'o matimore kar ka Julius mana mapiyo kae to en ang'o rangi gik mamoko bende mantiere kar ka finance bill ni kaka serikal temo dhire ni jo Kenya chal ka gimo duong' molo kata mana katiba ma wan gocha olo nyako kiyo mtata ene buo kiyo okiyo mtata ni buo
finance bill. Okay, mtatero ochalo ngamutingi orujre otingo katiba ni orujre to bae mondo mi onene onyalo goyi kanyo to gini chalo ma ngamose mako piny nga Goliath gi David ko kakidhire chalo duong' molo kata mana katiba ma okio mtata temo dhiro ni gini okolo chek ma katiba gini okolo chek ma Kenya lakini chal kage moduong' mohingo kata mana katiba ma ukia temo dhiro ni finance bill. Aya kora mo jo rek auchiel to watiko gazeto kij makoro wadhi gazeto mara The Standard mondo miyang watieki singo mantiere kae gi chal gi mago bende mantie gazeto mar Daily Nation wadani waraga mapiyo wacho ni more promises as Kenya turns 60 mane mantiere kar kacho weche go magudi mago maga golo mwandu ko pinje maoko mago mag export berne jo boda ondik gi auchiel ite kae mokwongo tainya gin moko bende wacho ni inyateme eyo machalo nade. Haya mano wach mantiere kar kanyo bende ang'o yudo thuolo mar rango pichni ni pichni ma jogi bende koro keto karka gazet mar The Standard gin tuke mopogore opogore maneno gi lony ma nyasani waneno ka arene chak ter nyasi mag Madaraka gi nyasi mamoko counties mamoko wasino ka ntiere ndhadhu moro mantiere ka en nyisruok e gigo mopogore opogore wadhi ite mara ma ite mokwongo kaka ntiere kanyo mane mana wacho kanyo weche go mag singo mopogore opogore weche mag tuke Sevilla eroni kanyo koro osekawo komeno nyadibiriyo actually gine makoro gi control Europe gisekawo mang'eny kabisa ne gimiyo Mourinho oyudo loch mare pok ogoyega e tugo moro amora sana e final iwacho ni e final kanyo kochopo gigo bende biro mopogore opogore koro singo gi ite mar 3, 4, 5 nyaka 8 ema gintiere kana nitie gazet mar Daily Nation mano bende ngene weche go mantiere kar kanyo tanya wadano raga ne picha mantiere ite mar 3 ite mar 3 mane kama wayude kanyo ni wayude yo machalo na wacho music dance and pageantry mano bende makoro ntiere kar kanyo wacho ni koro nyisruok sunga mar kitwa kod timbewa ahinya ne anyuola jogo mantiere Embu odiochieng' manyoro aparo ne thuolo maber mar jo Embu sana nyithindo jok mong'e wer jok mong'e drama mondo display ama mondo ongis talent magin go mbele kere mbele Kenya mangima kop gine nyine ne Kenya mangima e wang jowi konde mamoko kamano en opportunity ama en gima ber kabisa en counties kendo aparo ngini kaka serikal nowacho onego beno odhi e county pa county kik bed ne odhi kamoro achiel ama ikete Nairobi kende kodhi e county pa county to odhi konyo youth mang'eny sana mag talent mondo display mondo kondogo mag yudo opportunity ama giyude yore moko mag nyakonyore go kaka sani piny tekno mano ka gintiere kar kanyo koro mag joneno kanyo ntiere mago jo scout nitie jo kwaya mopogore opogore kanyo mabere koro nitiere kacha Moi Stadium Embu nitiere jo miel ka gimiel mako yudi bute kanyo ka poni ichunga to kimiel inyalo hinyori moko bende nitiere kanyo sikune mopogore magi Chebarus Primary mano mantie Uasin Gishu gitimo Coral Vas kata poyo margi kar kanyo nitie mine maka mawuok Aganda jo Kikuyu nitiere school masianda Kisumu kocha Kisumu West wana berne gitimo poem malich nyithi sikul nowuok oko mondo mi gimbe ginyise ere kaka gintiere piny Kenya kata Madaraka ni tiende nango kuomgi en gima ber kabisa gima serikal otimono bende iparo kane timo ga Coral Vas Julius koso ino kitimo Coral Vas kwanya paro ndalo mang'eny lakini ok apar kana timo Coral Vas koso ni ne class gi nyakoro mugi jong pichni pontiere kar kanyo men moro lilo ne jopuonjre nitie tung kanyo mama mboga be oting'o mboga ka binya mana neno gi tung kanyo kama gintiere mama mboga gi mboga ne uting'o wiye jo siasa moko bende loso kanyo wacho kanyo mano gospel singer acho ni Tawatep mano bende ntiere kacha aina beach Ero primary school mago bende gintiere kar kacha gin kaka jowe mano chopo kar kanyo jo KWS bende ntiere nyakora moge jo en mor lilo ite mara 4 mano ka wantiere kar kae nitiere sigana mondo kar kae kod jafwambo matuklu jafwambo matene mano Leonard Mambo Mbotela bende koro uchiwo sigande kar kae wacho ni jotela beach te mag piny Kenya oseneno ka gidonjo apisi tadiere jogi duto osebedo kaka keto piny Kenya e opara manyime e gigi duto magitimo wacho kacha noneno Moi noneno mano Kenyatta wan mano Jomo Kenyatta duoko neno kanyo mano luwe Moi duoko neno Kibaki oneno Uhuru sani koro neno William Ruto ponono dhi neno the 6th
aya ma sigana mochiwo kar kata dieri mane gimwacho kanyo ni kinde mano chako tije duto mano kane nitiere kanyo East Africa Standard oduogo rango kanyo gigo duto kaka chenro gi duto ne timore wacho kanyo ni kata ka orango gi pinje mamoko bende jotelo mag pinje mamoko bende oseneno chal mar wach en ni jotelo ma piny Kenya bedo sebedo Leonard Mambo achiel kuom journalist ama jofwambo mosebete e kari ama osebetie e Kenya ka ndalo mang'eny molowa ama molo jok mantie sani Matieno oseneno mang'eny molo ji mang'eny kaka wacho wuon kano oseneno ker mokwongo nyaka sani ker mar abich ma wan gogi Matieno oseluwo gi boseneno kila kitu ong'eyo ni manen gi nobiro gi chenro magi mane otimo magi mane otieko loch koko timo ong'e gi in and out en gima ber koro en gi gima iluongo ni institutional memory onyalo paro gi mane Kenyatta wano timo onyalo paro gi mane Moi otimo onya advice ama onyalo konyo jofwambo masani mondo ong'e gik mane timore ndalogo magi gin jok ma ber kabisa kapod Nyasaye omedo gi ndalo mag dak ginya konyo ji mang'eny sana jofwambo meka chako tijegi sani wacho kanyo bende nitiere wechego mag media kata press freedom wacho ni kinde mokalo gima kama gine onge sani telo mar Uhuru Kenyatta telo mar William Ruto mar Mwai Kibaki gino ka koro gige ochako donjo mos kendo oganda medo mana ng'eyo ni tijo fwambo adieri to gin ng'ang'o nyokora moge jwang mano Leonard Mambo Motela wamedo kwayo ne ngima maber kinde mantiere kar ka mondo mi kata koluonge uloso ko jofwambo ma opogore omiyo gi rieko kaka onego gibede pap ka mana dier kabisa nyakora moge jwang weche baka mago some ite mar 4 kod ite mar 5 gazeten mar The Standard mano kinyi maka uono nitiere mano sigana mondi kar ka ng'eni wadhi kawa tieke nikech kama chopo kanyo ite mar 8 kanyo pod gin sigana mantiere kar ka weche mag asla fan go bende pod nitiere kar kanyo kaito ber ma governors bende yudo ka rombe maka magi bende ochopi wacho kanyo orange ite mar 10 kanyo wadhi ne ite mar 6 ite mar 6 kae mantiere kaka jo wagunda kata colonialist bende no temo rucho nyinga Dedan Kimathi e buge mag historia mapacho kae iwacho kanyo ni e gigo duto kane gintiere kar kanyo kae iwacho ni ne gigo lweny mager ahinya gi jo wagunda mani picha mantiere kar kanyo wang'e maber ni mano kende picha manyalo bedo ni ne nomaki bang' mano ringre bende oganda pejore yero nokete kar kanye entiere kamiti kosen kanye kata kamano jafwambo Rosa Aguta mano ma gazeti mar The Standard ochiwo ler mare karka kowacho kanyo ni ere kaka gigi duto sebedo kacha katimore jo wagunda ne gi paro mopogore ing'eyo Dedan Kimathi achiel kuom jok mane gore matek ndalo kane gin e bwo Mau to ing'en Mau en gima ne jo wagunda go kudwa kabisa pop ne chando gi kabisa yo mag gochgo koro kane en jatelo mar Mau nyaka ne jo wagunda go bed gi ich wang' ama bed gi tomoro kuom jatelo mar Mau emomiyo ne gitemo gima ne ginyalo mondo gigol nying Dedan Kimathi historia ama history mag bugo gi mondo kik obede kanyo lakini apane ndwe mokalo emane waike jaod Dedan Kimathi gin jok mane ok temo go kabisa lweny mane wan go kitwa gi kindwa gi jo wagunda to Dedan Kimathi jok mose bede kabisa iwacho ni gin jok mane ogol lweny ni molo e jomoko Matin en ng'at ma iluongo ni en legend en ng'at ma okonyo jo Kenya kabisa mondo wabed gi peace ama wabed gi independence masani wa enjoy e Kenya ka iwacho ni ite mar 7 kar kae nitiere ranyisi michiwo kanyo ka otenore kod piny no mano ma jatend piny machon mano ma South Africa kata Afrika ma milambo Nelson Mandela kata koda ka janon weche mag siasa mano Wafula Buke wabe nitiere kar kae wanyamana neno ane kama entiere kar kae iwacho ni jatend piny South Africa machon ma bende kano lemo piny Kenya nitiere gigo mane olose kawacho kanyo ni adieri ne ochopo kanyo mana dweche 6 bang' kano segole e kar twech nowacho kanyo ni Dedan Kimathi na achiel kuom jotelo go ma Afrika mabende nosekedo mager ahinya mondo mi oganda oyud loch mamargi wacho ni achiel kuom Africa Liberators kato Wafula Buke wacho kanyo Dedan Kimathi
bende nitiere mano e rang'iny no mago jotelo mag Afrika ma bende inyalo wach ni adieri ne dwaro adieri kaachiel koda ka ratiro mag oganda mondo mi oneni rango kaachiel koda ka mano wacho ni distribution of land lo onego bed ni pogo yo moro makare mane gigo manochune kacha kowacho ni gigo kaka nonyalo chiwogi jotelo mathoth bende nyalo somo gimoko kawuok ka paron ma en sigana mamit ma sigana maber kabisa kendo dwa ka kapod nyalo yudo bokoti mondo nyiewe mondo isome in ane kaka ne Dedan Kimathi ogore mondo Kenya yud loch wacho kan tiere body language expert moro mano Wangui Munywa bende wacho kan jogo manonge Dedan Kimathi nonge ni en ng'ano mane ni thuolo ahinya wacho ni ne was a free spirit wacho ni onge ng'ama ne nyalo dino ne kumoro mondo mi okone gimoro amora wacho ni mopogore gino moparo mong'eni mane gima kare nen rwath Dedan Kimathi nen rwath motegno kabisa Nyakora mo jong paro gothoth kanye yude ite mara 6 kod ite mara 7 gazet en mara The Standard singo mag udi gontiere kar kanyo ite mara 8 somgi ane ibed kod ng'eyo singo machielo mantiere kar kanyo wacho ni nitiere gik mathoth ahinya ma bende koro biro ka nyasi makama gibiro alwora mari mano wadhi ane ite mara 10 Mbarira enjoys Madaraka Day goodies mano banka Embu koro osebedo kacha kod nyasi mar Madaraka ino kanyo kano loso kane nitiere kar kacha mano tiende nang'o wacho ni stadium chakende mano mar Embu Moi National Stadium mano mar gi ma Embu kacha wacho ni omenda ma sirkal mamalo notiyo godo romo kanyo milion 300 wacho ni gin ber thoth kabisa ma jopo mana kinde ma gigitimo no ne e kaunti ma Kisumu bende no onge gi kavilago bata paro nyoro ne kero wacho ka iwe kata stadium no ne kero wacho ni odhi konyo kaunti no gi yore mang'eny na wacho yore mag gero chiro yore mag loso apeini yo apeini aparo nen gima ber kendo nyoro ka welo dhi kono yudo kanti hotel mang'eny ma ji jok ma jinindo jok ma hotel go matin biashara makono nen malo kabisa odiochieng' manyoro goru ya kamano kane celebration odhi mbele en gima ber katimre counties en gima ber ka dhi ka ibiongon rotational lwako wuok county mato dhi kama mondo county te owinjie mit mar gir kabilani aya nyakoro moge jwang watieke kata gi gazet mar ite mar 14 kanyo nitiere machinglo moro kanyo madeni koro watieko mondo miang wachako twak mano wi wechego mag jopuonj ka nitiere taxpayer and the tax eater ng'ato lony ka ng'ato to pong oting'o sitting allowance oting'o car grants oting'o mileage wacho oting'o medical insurance oting'o nyaka party petty cash deals party petty cash deals wacho ni mana party gima tie ka ng'ani to koro nige suga en gi weche mag sukari en mar fuel housing levy bere ni ka NHIF ozenluonge ne NEF aparo ma katun mogole kaka jo Kenya sani chal ma en ja Kenya ma kawaida man gi house levy man gango the taxpayer ma ja Kenya ma kawaida kaka wan sani lakini mato mwana siasa maja siasa motegno ma en parliament for example to yudo sitting allowance o yudo ango yudo medical insurance lakini ja Kenya ma kawaida to ofuko ne tuch kata law marwako e onge kaka nyalo yudo kata law onge woche onge pinyetek nyakoro moge jwang mama na picha tuwacho ni magi ka gin jogo matimo weche mag Kiswahili nyalo wacho ni magi fasihi kata magi nyabedo sigana tenge maber ni nitie jok moko ma bende wantiere go kar kae ma winjo fasihi ni makare ahinya ng'ato kaka Happy Maina wacho kanyo ni fasihi ni kioo cha jamii wacho ni mai gima timore kar ka ijahera mag somo buge ka ijahera mag somo gazet some ka mai Kenya ma wantiere sani Julius wacho mari mogik ang'eni gazet wawe kama ode ada duoko kanyo kotiko kode kata ng'ode dia wacho mari mogik aparo ni wik manyien finance bill dhie od bura sana National Assembly to kaka jo Kenya mang'eny osekwayo ba ja Kenya ba nyalo kwayo ni serikal owinj gima jo Kenya wacho mondo piny kik bed matek ahinya kata ka housing fund ber lakini onego bed wang'iyo yo mar mondo kik nene ka gima obet mapek ama opek kabisa ni ng'ama dhi chulo osuru no kop sani piny nyete kila kitu bei omed then kendo mshahara ni idhi dwok piny kop idhi ng'ad 3% ma idhi ng'ad ma okoyot ahinya dwa ka sirikal owinje gima jo Kenya wacho mondo piny kik bed matek kabisa ni ji kaka wan Ango neno kama nainya Julius Otieno umbe thuolo matokore na Mugi TV okinyi maka uno kawantiere kano anono gazet nyakoro moge jwang yudi thuolo masomo gazet ma The Standard momori angi lo karkae gazet mar Daily Nation bene ntiere karka gino manyaka angi maki wi kata ki watieko duchieng maka uno ma gazet
en gazet machielo kwa tim to mana wuok tich yude thuolo mari mar keto mai pachi ija chulo suru kama chielo bende nitiere karka jotelo ma nitiere go karkanyo bende jatelo ni kochopo juma manyien odhi goyo kura mare mano kotenore kod paro mar chik mar omenda mar 2023 e yo machalo nade ne gigo ma nitiere go kacha sitting allowance car grants mileage medical insurance party petty cash deals bende nitiere go karkanyo in gango ero gigi teni kuomi ne manyake chul gi sukari mogo nyake chul NHIF ni mari full levy ni manyake chule kama chelo ka housing levy ni bende biro iri omenda magedo magudi manengo gi oyweyo en gazet makawuono nyakwara mogi jwang kawakelo ni kanyo kinyi makawuono seromo sa achiel dakika para mano seche mag Afrika maugwe walore gisane kawaduogo jopuonje ndiko tindiko gi mana kera oni dhoudi moko ema yudo kwan mamalo moko bende ok yudi in kama nitiere japuonj bede twak maka ka ene class diane staff room kata koro dago mbaka kodi mos ka in janyuol in gi nyathi matimo course no mar somo in gi ting machalo nade awegi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango we akaw giga ka nikech ka aduogo tikra kod ripodi kama nitiere karka Julius Yes sir. Erokamana oriti masani nyakwara moke jwang